Jotend skunde machiwo tiegruok mag tije lwedo mabendo ng'ere kaka Technical and Vocational Education Training Institution kata TVETs ojiwo rowere mondo odonji e kuonde tiegruok go mondo giyud lony manyalo konyogi e yudo nweng'o makare. Jojuma miyowa mathoth. Kuonde tiegruok mag tijego mag lwedo mabendo ng'ere kaka Technical and Vocational Education Training hingo higni 100 nyaka ne chakgi e pacho kae. E kinde ma juma achiel mokalo, kuonde tiegruok e pacho kae osebiro kabago nyasi e counties mopogore opogore e pacho kae. County ma Migori bende okowe oko e nyasigi ka kuonde tiegruok 6 ma oting'o Siala, Kakrao, Seruti, Uriri, Mabera kaachiel kod Kendege bende ne obago nyasi gi puonjo ganda ber mar kuonde tiegruok gi. Have a TVET torch, a TVET flame that is moving from county to county. And TVET is the master key. Why is it the master key? TVET is giving the youth the skills, the employable skills, because we realize now the white collar jobs are not available. Let our youth get into the TVET institutions and enjoy the opportunities that are there. Jopuonj kaachiel kod jopuonje mag kuondegi mag tiegruok e kaunti ni ma Migori ne obago romo e bombe mopogore opogore ma oting'o boma ma Migori kama bende ne gijiwo rawere mondo kodonji e kuonde tiegruok gi. Nego wang'i tije meke ma koro ni ndiki mana tich, to kapo ni ne wanya tiegre gik lwedogi, obed masonry, obed carpentry, obed mechanics, obed electrical, gik stima, gik gedo, ma gik madwa ni nyithiwa mondo owinji, mondo bedgo gi ng'eyo mondo koro gitim tije ma margi. We have many opportunities in TVET, and just like the president has said, if education is the key, TVET is the master key, and that is what I would like to emphasize. Jotend sikundegi machiwo tiegruok mag tije lwedo wach ni gitemo neno ni lony ma gichiwo ni jopuonjre obedo mago manyasani. Government has tried so much to equip TVET institutions. If you look at what TVET was initially, the institutions were not well equipped as it is now. So the government is trying so much to equip workshops in TVET institutions so that as the youths come, they are able to use the equipment to get the employable skill. Nikech wang'eyo ni ng'ama owuok e technical institutions ok nyal nindo kech. Ibiro yudo giminyalo timo, manyalo miyi chiemo, manyalo miyo bende kony ng'ama chielo. Kata bed ni ginyiso morgi kuom ondamo magisegoyo nyaka ne chak kuondego mag tiegruok e pacho kae higni 100 mokalo, jotend sikunde mag TVET gi wacho ni pod gikale midhieche ma oting'o nok mag gige tiegruok manyasani. Jopek ahinya korka pesa ma koro watiyogo mondo wami nyithindo gi tiegruok, nikech mondo gitim gima luongo ni practicals ok oyot ahinya, koro sirikal timo berne ma mano wagone erokamano ahinya. To pod wagombo ni joma nigi jojua kali kata joma nigi kambi manyakawo nyithiwagi mondo opuonjre tich kuma gintieno be nyakonyowa. Wadwoko ne sirikal erokamano nikech osebedo ko support e yore mag funds, omiyo nyithindo pesa, to mago ok oromo. Wawacho ni mondo sirikal omed jiwo lwete nikech sani tiegruok ma keto e TVET gi giluongo ni CBET, gin tiegruok ma olony kuom lwedo kabisa. Nyasi ma obage kuonde tiegruok gi mag tije lwedo kata TVET ne ochakore e kaunti namba 1, men kaunti ma Mombasa, ka bende osebedo koluorore e kaunti ka kaunti modhi timore mogik en kaunti namba 47 ma Nairobi. Jojuma, Ramogi TV, Migori.